okawo. Gimomiyo gimiwacho ni en gima pok none adier e piny kaendi. Koro kata seche ma awach ni koro ero yie ni koro gwe tawo. Ida tim ida ndik jo go ombulu karang'o, dho ngere luongo ni registration. Campaign idwa tim karang'o, to ng'a giri madwa chung'. Joma nyien ma koro sani pod manyo kipande idhi ndik nang'o. Pod biro mana bedo gi lweny. E diere ka e, ng'ama dhi mako piny. Nikech nitiere jomoko ma be liekonwa ka ni samoro jo jeshi ema koro dhi donjo. Onge piny ma jeshi osega mako manoduogo nyak. Ka gimako to okethore. Ing'eyo ni anyis nakoni ni wan gi institutions. Dong wan gi judiciary. Nitie chief justice ni kanyo. Wantiere gi civil service. Nitie ng'ama ochung' ne civil service no. Wan gi jolweny. Wan gi polise. Institutions madongo, main institutions mag sirikal nitie. Kobet ni jogi onge, heads mag institutions gi nyalo romo kumoro achiel. Nikech gin ema gin gi mandate mag timo gik moko ma kata policy mag sirikal okadho kaka. Ginya bet ni gibet gi bura margi. To kaka bura gitayo wachni. Ok ni ng'at achiel. Koro gibet gi council margi ni wan ema wadhi tayo Kenya, waduok Kenya e yiero mar jopiny. To gima kendo adwa wacho en niya, ing'e ni kata gimomiyo ok adwa ni ng'ato owach ni nyaka tim mana kaka katiba owacho ni. Samoro osegabedo ni ok ochuno ni Ruto, ni president, deputy mare, speaker, nyaka chieng' ne bedi. Nyalo timre ka gir kiragi, nikech sani ngima mwadake ni, gik moko timre mane pok nonega. Nyalo bet ni kata chieng' moro gin bende, kata kopogore gi ng'anyo, ni gin bende gionge. Wawuondre kata ka gir hawi marach, ne gidhi e wuoth moro to giyudo ajali. Koro gionge ok ginyal tiyo tijgi ni. Ok onyiso ni koro Kenya ji bo wacho ni nikech ji adek gi onge, Kenya ok nyal dhi mbele. Kenya bro manyo middle ground mawacho ni aa, ero jowa mane waparo nyamako tayo Kenya onge, to gini otimore e yo mane ok wang'eyo, yo mapoya, to piny nyaka dhi mbele. Koro ibo neno ka joma head institutions gi biro to bet piny. Nikech institution mi head no en ogayi madhi nigi tung ginene tiendene nyaka e grassroots. Ni watimuru gimoro manya duokwa piyo mapiyo e yo mar yiero jatelo, bedo gi jatelo. To maendi en achiel kuom wechego. Gima ne ok one ni nyalo timre Kenya kae. An akoni ni nasedhi e pap kuma ji wuoye sama ji ng'anyo. Namba mag ji maseneno kawuok tarik 18 dwe mar auchiel, tarik 27 gabich dwe mar auchiel. Namba mar jo Kenya manowuok kadhi e pap Nairobi ka kende, to ne en piny duto, ji owuok kuondegi, kuondegi, kuondegi. En gima ne pok notimre e Kenya kae. Mok inyal wacho ni maendi en, to ng'ama noluongogi bende onge. Minya wacho ni maendi ng'ama otelo ne jogi, mae ng'ama oluongogi ni giwuogi.